Gibiro ma gichung' e tienda, gari chung' e tienda, kasto ng'ato yawo but. Ng'ato koseyawo but to ng'ato yawo dhoot. Ka ng'ato oseyawo dhoot, kasto ng'awo yawo butni, obiro to odhira iye. Odhiri iye gari? Kosedhira i gari to kadwa go koko to mak dhoga. Kosemak dhoga, kasto chwa sindan. Ma sindan ema neno mogik. Sindan nochwo kanye? Ng'uta. E tielo mar adek kendo mogik mar nonro ni wami ler kaka raweranieri Kelvin Onyango ne otonye laka tho madiny bang' neno tho kod wang'e ka gima ne oneno en gino ero ma wiye ok anowil godo yo mayot. Machiegni nyinga en Elfas Guya. Kasto abuok radier otieno. Achako ng'iyo ot. Ang'iyo batha mokwongo. Ka ng'iyo batha taneno ji adek. Ng'aduong' achiel gi nyithindo 2 ginindo e remo. To moko ma msuma kanyo be. E thuolo ni ikawa bedo kod siso kaachiel kod riyo mar yango kendo ng'eyo mathoth kuom lit kaachiel kod pek mar raweranieri ne okaloe e lwet achudhe ma kamagi. E chuny bungu ka iri wacho ni nitiere ot. Mano kit ot ne un jadi kinyalo paro? Ne wan ji 4. Ji 4 gi kinde gin jok machalo nade? Jogi ne gin ji 3 korikore koda to an ng'at mar 4. Kasto jogi nonindo e remo. Kasto kanyo be ne dum. Ne ginindo e remo, ne gingima, ne githo koso ne gichalo nade? Ne githo, ne ginindo e remo motuo. Koro jok ma un go gi already ne gin joma notho manoketi e kindgi? In ibedo e kindgi nade? Ne ibedo gi mabor? Ne nindo e kindgi koso ne ibedo nade? Nabedo ng'ato mar 2 kuom. Nopielu e line koso unindo kanyo nang'o? E line morien. Mr. Erastus ma en jalup japuonj maduong' mar Magombe ka wacho ni kata gin kaka jopuonj koro gin kod luoro kod jopuonjre magagi ni mar thoth gi wuok kuonde maboyo boyo kod skul gino ero makoro miyo gi luoro ni tim makama kidek medore mokalo ponono ni piny owacho ok okawo ndamo mowinjore kendo mapiyo. Wan gi luoro makata nyithindo winjo ni wasewon ni gitem wuotho in groups to any stranger ma ok ging'eyo kik gi attend to. Ma en kalure kod luoro ni nyamburko mar Probox Nairo osebed ka ineno kuom safar bura e gweng' Nairo ka jogo manie iye bedo kod riyo mar yudo jogo ma digingam. To kano tinenoga makata nyithindo moko be nodwa mako piny kocha ma nyithindo goring. Mtoka maluore karwa ka kabisa. To ere kaka ne oketgi e odni? Ere kaka ne ong'eyo ni jaduong' achiel kod nyithindo 2 mane ni kagi ne gin jogo ma otho? Ere kaka i odni ne chalo? To penjo maduong' bende kae ka en ni ere kaka rawerani ne owuok e odni ma ok ohinyore? To ere kaka ne oringo ma jogi ok onene kata obedo ni ne ok gin mabor ahinya kod odni kaluwore kod gima ne olerowa? Dong nopangwa kadhi e dhot. Kosepangwa tang'iyogi to ok awuog ng'ata be nukago koko. To nomoknwa nyaka msuma kanyo. Gima nang'e ni githo ne ginindo e remo. Kasto buru be ne nitie iye kanyo. Ema nachako ng'iyo wi tado. Kasto ayudo yien moriw kako ogo maini. Tamake gi chien. Tameno. Kachopo e wi gama ayudo yien moro kanyo be ogo e wi gama. To en nosetou. Tamake to tur. Ema so tienda talwar. Kaselwar to aneno Probox cha. Kama ng'ato menyo tiende ni. Menyo gari. Oweni gino ai gari. Koro omenyo Probox ma be tojno dhi omaka. To konena. Mamagi eka lerowa mathoth kaka ne raweranieri owuok e obadho malich machalo kama Nairo. Ere kaka nowuok e odnieri? Kanuwuok owacho ni obet, okuongo chung' malo kama noninde no mobet. Kobet to neno bur moro maduong' mokuny kadhi piny e dier ot kanyo indo. Aito ochung'. Sama ochung' no pachi ok ti bende. Ochung' to kong'iyo malo to neno yien ailani miriwe ot kama. Temo chikre gi lwetene 2. Kosechikre momako yien go to bayo tiende konchiel kocha. Koro nyathi lagra laga e yien go, laga. Bunyako chopo e ngalambewa bende onge nikech nogo e yien. Koro poko mako yien ma yien oendo otur. Ema nyathini orony mopoko lwar kocha.
samoluar cha kara ng'ato ne nitie around kanyo nikech gima nokwongo neno probox manogole kae manogole ndara maluka to kapod omuno chung ni to neno ka ng'ato yawo probox noendo gi light masim kaluoro mtokano gi light masim bende omake lakini ng'achok nonene nikech norwako lewni ma green ema nyathini be wacho ni yono to aluwo koni ma nyathi oringe bungu kalamalama Nyasaye kata katho to ine matho kodi kata katho tine matho kodi. Kuom adier, Nyasaye okwe joge. Nyalo bedo ni mae hono maduong' mar Jehova Nyasaye mane Nyasaye otimone rawera ni kose. Pod ne wadwaro ng'eyo mathoth kowuok kuom rawera nieri kaka ne obedo e odni, kaka ne owuok to kod kama jogieki ne nitie e kindego eko mag wuok mare kata kindego eko mag tony mare ka eri. To imbe kama ne ninde nieri ne nitiere remo, imbe ne ninde remo koso kama ito ninde kama tuo? Ananindo kama tuo, mabor matin. Oketu mabor matin, ok oketu makre. E seche mani wuok niri be nitie kata mano temo ni lawi yango gendego eko koso ne gionge. Seche mani wuok niri ne gintie around koso ne gionge? Sama na wuok karingo kucho, ne gin around. Ne gin around marod no. Ipondo kok ne gineni. To ne gin gimbele matin. Gina joma chuo lilo, jok mano ne gibe joma chuo lilo koso nitiere mon mokeka? Gin chuo lilo, kaka jok mano nego. Nyithindo ariyo gi ng'aduong' achiel. To ere kaka ne ochope apaya? Animar kowuok kama bungu no nitie nyaka apaya en gimoro kilomitas 4. Ka irango ni sechegi bende ne gin seche magotieno kendo piny olil. Ere kaka ne ochopo e apaya? Owacho ni mtoka mar ambulance mnofwenyo ne lam ni mbele ne. Ema kosefwenyo ne to wuotho tamo chopo nyaka lam. Ema nyathi wuotho dier otieno mapinyo yaore ne nyamunyi. Kore ema kendo ja pikipiki moro biro mapod kijana kama to penja ni bwana, idhi skul kanye? To duoko kijana no nadhi Kambajo. Ni kara bed mondo wadhi an badhi Obondo. Emo we Kambajo. Wuon gi kayango ni odiochieng' ne Roma kinyne ne ging'ado mar tere kar od thieth ne Roma Bondo sub county mar mondo mi ne oyud thieth ka bende ma ne giyangonwa bang' golo oboke duto mag kar od thieth nero mar mondo mi eka ne obed kod adiera ni ne ochop kode e kar od thieth nero. Jonyuol ka lerowa ni lakteche mag kar od thieth ne Roma Bondo ne owacho ne gin ni kwiri mane ochuo godo rawerano en kwiri mager mabiro kawe thuolo malach mondo mi oduog e ngimane ma kawaida. Jatend obila mar steshend obila ma Bondo Roslyn Munyomlo kayangonwa ni wachno gisekawo kendo koro ni e lwet apisas mag okwash kich ma Bondo sub county eka olero ni nyaka to gibi giyanga diera mopondo kuom wachno ero. He took us around Usenge where he claims to have been taken, but we went around and he couldn't identify the house. Investigation into the matter is ongoing. The case has been taken by the CID Bondo, whereby the course of the week we might have a conclusive report. Atoka luore kod nyithindo ariyo mabende ne wayudo wachgi e koriyo ni omaki kendo lalgo ne wapenje ka bende wach makamano ne osechopi apise. Roslyn Munyomlo kawacho ni apise poko yudo lipot mora mora ewi lal mar nyithindo ariyogo. Kata kamano ne okwayo janyuol mora mora ma nyathine nyalo bedo ni ne omaki kendo lalgo mondo mi otem matek ochwal lipot e station obila mondo mi ochak nonro mapiyo mar yango kama opandgie. We are requesting the parents to come forward, give us information so that these children can be done what? We can search for them. But now, if the information is not there, I don't know how we can assist the parents to have the children, because we don't have any information about the children. We don't have any information, the ages, the children are from where, who are the parents, and even the names and so forth. Temo marwa mar chopo ir county commander Masaya County Nyaga Mushiri Mariango kabe oikore mar kao ndamu mowinjore ne OCS mar kar jot mar obila ma Usenge kuom nindo e ticha. Kata kamano ne okonyago lemo ni mar ne okonyal yudo apis. Jalup japuonj maduong' mar skund primar ma Magombe Erastus Owino kakoro golo siem ne janyuol ka janyuol mondo mi obed motang' kendo gilos kod nyithindgi mar mondo mi bende obed motang' ka owacho ni achudhe makamago ni kamoro amora kendo onge ng'ama ong'egi. Mondo gibed aware ni such like a thing otimre, koro ng'ato ka ng'ato tem sensitize nyathine
mondo kik tudre gi strangers kata mtoka mora mora mobiro around ni to dwa temo gi dwa miyo gi kata lift kiki giyie. Wach ma bende ne osir lwedo kod jatend obila ma Bondo sub-county nyadendi Roslyn Munyomlo. We are requesting the parents not to allow the children to be walking alone. At least if they could allow the children to be 2 or 3 so that in case there is something like that one can run away and come home and give out the report that there are some people who are doing the same. So, and we are requesting also the parents to give information. If you see a suspicious vehicle, please call police. Take photos. You people have phones. Take photos and you may assist the police in the investigation. Amin rawera nieri ka koro ywak ne piny owacho mondo mi omedi arita kwe ne jopiny mondo mi ogeng' masiche machalo kamago eko timore. Akwa jotelo mondo konywa nikech wan jonyuol wawinjo matek sama okwal nyathini to dhi chuth mok iyude nikech nyathina ni ndibe ni onge Nyasaye ne dak ayude. Dikoro asemanye kata nam, dikoro amanye kamoro amora to ne dak ayude. Koro sirikal be kanwa tero wachne obolowa makata duoko moro amora onge. Koro kwa sirikal moritowa nong'iwa maber nikech kano donje telo ne gisingre ni gibiro rito jopiny to rito jopiny otamogi. Koro an bakwan mondo giritwa, wawinjo matek kaka jonyuol. Kaka nyakalondo maratego pod wabiro temo luwo machiegni ahinya wachni yango kama ochope kaachiel kod mamoko mamedo timore to kod kaka gimedo choponwa. Dong nopangwa kadhi e dhot. Kosepangwa tang'iogi to okawuog ng'ata wenu ka okoko to nomoknwa nyaka msuma kanyo. Gima nang'e ni githo ne gininde remo kasto buru be ne nitie iye kanyo. Ema nachako ng'iyo tado kasto ayudo yien moriw kako ogo maini tamake gi chien tamen kachopo ewi gama ayudo yien moro kanyo be ogo ewi gama to en nosetow tamake to tuwo ema sotienda talwar. Kaselwar to aneno probox cha kama ng'ato menyo tiende ni menyo gari oweni ginoa e gari. Koro omenyo probox mabe tojno dhi omaka to konena. Ne kweth maduong' mar jolendo mag ratego mane omiyo nonro ni ochopo kare. Senior producer Elejo Buolo, jatend chenro e nyakalondo mar ratego kendo jata chenro mar oyawre e Ratego Radio Samuel Odhiambo, jalo ma ochung' ne weche mag lony manyasani e Ratego Radio Samson Otieno Mogwedhi, jariembo marwa Gabriela Usi kata Okoth Japala asebedo ka akelo ni nonro ni eri kod kokune ka owuok e nyakalondo mar ratego. Nyinga en Elfas Guyam.